Adiera jokama. Koro wadhi mbele ni Ikruok dhi nyime kaunti ma Homa Bay kod Siaya ne rwako jatend piny Kenya William Ruto madhi timo limbe kono e giko dirani. Moko kuom jotelo kod jopiny mawuok Siaya kod Homa Bay onyiso mor margi ewi limbe mar Ruto. Jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo oyango ni osegwelo ji duto manigi dwaro mar chopo kanyo. To kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, Owalo oramo ni nyasi no ok en romo mar siasa. Ndalo ariyo motelo ne limbe ma jatend piny William Ruto e kauntis mag Siaya kod Homa Bay, Ikruok onyono okang' machielo. E kaunti ma Siaya, apeini mochomo e Gango Village e kar chung' od bura mar Arieda e dala jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo ne idhi nyime kod kongo mar miyo gi sura manyien. Jatend piny William Ruto dhi mol e kaunti ma Siaya chieng' Ngeso e nyasi mar duoko erokamano kaluwore kod gwelo mar Eliud Owalo jatend migawo e piny owacho mare. Ka otwa kod Citizen TV, Eliud Owalo oyango ni jotelo duto orwaki e nyasi mangeso kendo tielo ni nyasi no ok en romo mar siasa. It is not a political event. It is a Thanksgiving event. So I don't want to give it a political dimension. We have invited leaders of all shades and at all levels of government to attend. Okay. And we believe they will join us during that ceremony and we'll have a good function. Mabiro thuolo machuok bang' jakom riwruok mar jood bura makaluo Dr. James Nyikal owacho ni onge jaod bura makaluo mane osegwel e nyasi no. President orwako gute ariyo madongo. Ojatelo mag buche mag siasa. Kendo ja siasa. Mar ariyo urito piny te. Joma noko dogochone, koda joma nogochone, koda kuonde ma buche onge, koda kuonde ma buche nitie. Ka koro modhi timo gir sirkal, miwacho gi dho kisungu ni state visit, nitie kaka iluongo ji. Kata wan wabunge wabiro nwang'o barupe mogoye muri mar sirkal man gi logo mabiro ni kakoni jatelo dhi kama. Bunge samoro wan nyalo wang'e bunge, samoro county commission nyalo timo nyalo migo. An limbe miwacho ni asenene gazet, asewinje radio, wabro neno, ok dong' awach sani nyaka winj kore mang'eni odhi kama. Kata kamano, MCA ma West Asembo Mark Okeyo orwako biro mar Ruto e kaunti ma Siaya kendo kwayo jopiny mondo wuog oko karomgi mar rwako jatend piny. Mokwongo adawacho ni warwako President His Excellency Dr. William Ruto in Siaya County and in particular Rarieda, and to be more precise, West Asembo. As an area MCA, an arwako President mondo donje county wa, mondo bie ward wa, and adwa kwayo oganda wa mag Luo mondo wuog oko manyalo chope function no mondo chopi, mondo warwak ker, wawinj gimo wacho, gimo kelonwa kaka jo Siaya County, kaka jo Rarieda, and kaka jo West Asembo in particular. Gwenge mag Gangu Okiewo kod dala ogaye mar Azimio Raila Odinga mayande olaro kom gi jatend piny William Ruto e yiero mokalo. E kaunti ma Homa Bay, Ikruok market gi mago bende ochwoyo chieng' kama jopiny ayweyo apeini madonjo e chuny bomano motelo ne limbe ma jatend piny chieng' tich abich. Ikruok omako piny e alwora od thieth maduong' mar kaunti ma Homa Bay kaachiel gi dho wath mapaya kuonde ma jatend piny wachore ni nyalo limo. Jodak ma Homa Bay okopando mor margi ewi biro mar Ruto e kaunti no kama idhi bedo limbe mare mar ariyo nyaka ne kaw telo dwe mar 9 higa mokalo. Warwake kendo warwake gi mor ahinya. Mokwongo wakwaye ni nitie nam ma wan godo Homa Bay kae ema ng'enyne jomodak Homa Bay kae ndigo yude e yoregi mag pesa gi timo ohandnigi. Koro osebedo gi shida, chilo moko osedonje. Wakwayo ker mondo okonywa wane kaka onyalo losonwa nam mondo bed maler mondo tiji nam odhi mbele kaka pile. Wageno mathoth ni ka rais obiro to jo wabiro kwayo gik mang'eny kaka nderni, wabiro kwayo kata kembni mang'eny mag sana kata mar rech mondo taondwa ni odongre. Nikech wang'eyo ni sa siasa no oserumo,
to sani koro nyaka walayas gi national government mondo wayud konyruok. Akwau ni wawuoguru in numbers kendo sani wa embrace rutende ni mondo watimre nade ka babe moseyie ni ji oti wato koro wan ng'a. Chris Owino, Ramogi TV,